Ne janeno Malolwe TV, agero ni iriyo maber kamoro amora ma intie, arwakini machiegni en ngeso machielo. Chenro mar ngima mwando wan kaendi kod jalony e studio, kendo kawuono king'iyo mesa wa kaendi oseromo nyisi ni ang'o mwada wuoyi. Kawuono wago mbaka kotenore koda chiemo makare e kinde ni endi mag COVID-19. Luonga ni Ruth Ochungo, wan kaendi koda jalony, iluongo ni Monica Oyanga. Amiye thuolo owach nyinge gi kama otiye gi kama owuoke. Machiegni. Ani iluonga ni Monica Oyanga, atiyo gi migawo mar thieth, ofisa nitie Kisumu County Hospital. Watiyo tich mar nutrition, kata jogo molony nyiso ji kaka ginyalo chiemo e yo makare e kinde tuo kata kinde mar ngima. Yes. Arani mondo mi kori ting duondi matin kakoro wawuoyo. Kongelero into mesa wani chalo na odiochieng' ma kawuono. Ang'o gini monego bedni ka waneno kama to en wach mane mabiro e pacho. Erokamano Ruth. King'iyo mesa wani wan gi kit chiemo mopogore opogore, wan gi kit chiemo machalo kaka alode, wan go ka, wan gi kit chiemo machalo kaka kothe mopogore opogore, an ka gi mchele, an ka gi bel, wan ka gi finger millet ma iluongo ni kal, wan ka gi oganda bende, kidieny mar oganda, wan gi olayo, wan gi ma okucho hero miluongo ni black bean kata njahe, wan kendo gi kit oganda mopogore opogore, wan gi kidienje mopogore opogore mag chiemo, wan gi ring'o, wan gi tong', wan gi alote mopogore opogore kata mana olembe mopogore. Yes. Kawa go mbaka kotenore koda weche go kuma gi chiemo makare. Chiemo makare chalo nade? Kinde mang'eny ji penjo makori ipenjo no. Ni chiemo makare chalo nade? To ng'anyisi niya, onge chiemo marach to onge chiemo ma ok kare. En mana kaka ibro ruwo chiemo go mondo ichame. Nikech ineno ka mesa ni oting'o kit chiemo mopogore opogore. To kit chiemo mopogore opogore gi onego bed ni odiochieng' achiel wanyalo bet ni wachamo kata kidieny achiel kuom chiemo gi indigo. To ndalo mang'eny wapimo kaka onego bed ni wachiemo, kaka mine mapek gi mine ma dhodho nyithindo. Gine mwatiyo kodgi kaka rapimi kaka onego bed ni ji chiemo. Sani ang'eni ngima tek, pesa onge. Manyiso ni sama pesa onge chiemo bendo lal. Tuo mar COVID bende nitiere kaini. To ang'eni sama tuo lwar kuomi, ka rateke mag dendi ni piny, ka samoro ok ichiem to ngima nyalo bedo matek. Mano tiyo wacha tiyo. Kaendi pro inyalo advice kata inyalo nyiso janeno maneno Lolwe TV sani to gin chiemo mage mochuno ni nyaka ng'ato cham e kit ngimani. Kaka na nyisi wan gi kidienje mag chiemo kidienje 10. To kidienje 10 gi kaka senyisi wan gi alote mopogore, wan gi alot mwaluongo ni alot man gi vitamin A. Alot ma onge vitamin A waluongo ni other vegetables. Alot man gi vitamin A en alot no ma en dark green kata leaves gi gin green, ite gin green. Tait wan gi fruits ma bende wawacho ni are rich in vitamin A. Mago gin fruits ma king'ado fruits no tibro neno ka iye ratong kata iye orange, I don't know how to orange. Mago gin chiemo ma bro geng'onwa tuoche. Wan gi chiemo ma waluongo ni chiemo ma kaka ring'o. Wan gi ring'o, wan gi rech, wan gi gweno. Mago chiemo ma wa classify kaka ring'o. Wan gi chiemo ma wa classify kaka cereals, to gin gigo te miloso gi cereals to be gik kaka mkate, ting'e duondi malo matin, kaka kuon, kaka mchele, kata jogo manyalo chamo spaghetti, onyalo chamo spaghetti. Tong' bende wakete class ne yore. Chak bende wakete class ne yore. Taito gik moko machalo oganda bende wakete class ne yore. Koro yudo ni wabedo gi gima waluongo ni food diversity. Ka ng'ato chiemo onego bed ni ochamo kidienje mopogore opogore mag chiemo gi. Nikech chiemo gi te miyo wa ber mopogore opogore e dendwa. Ok onego bed ni chama kit chiemo achiel kende. Tire ibro yudo ni tinde ji ok chiem kamano. Ibro yudo ni ng'ato chamo kuon galot kende. Onya chamo kuon galot okinyi, kuon galot odhiambo. Mano koro onge gima waluongo ni food diversity. Miso nego bed ni
ka chiemo to ka gin mamedo teko go indo bede iye magero del go mageng'o tuoche man gi vitamin A, P, onego bed ni wamodho marom nade? Pi onego bed ni books wacho ni onego bed ni wamodho pi at least glasses 8 kata 10 e odiechieng' te. Imodho glasses 8 kata 10. Iyudo ni jomoko ok modh pi kata sama gichiemo gimodh pi nikech pi ni ema konyowa mondo chiemo oti e dendwa maber kendo chiemo bed digested maber. Maka ok imodho pi, chances ni nyalo bedo gi gima luongo ni constipation, inyalo korore is very high. Kar modho pi ka, pi onego bed ni ng'ato modho ka chiemo, koso bang' kosechiemo, koso kapok ochiemo, koso kuom thuolo maromo nade? Decision mar modho pi kisechiemo kata kapok ichiemo en mar dhano owuon. To gima timore ni kimodho pi kapok ichiemo, pi biro pong'o iye. Koro chiemo monego bed ni chamo, ibiro chamo matin, ok owinjore maber. Ang'e ni alot en gima ber e kit ngima mar dhano, kendo sama wachiemo onego bed ni gimoro amora mwachamo alot obed e bathe. Ok ang'eyo ni kar tet mar alot ni endi be nyalo ketho ber mar alot nyalo kelo e kit ngimawa? Timore kamano. Alot kichwake muda mrefu, kichwake dakika mang'eny, ibiro yudo ni iketo ndhadhu monego bed ni en go. Kendo alot be kitedo tiketo chak, ibiro yudo ni nitie iron mok nyal bedo absorbed kiketo chak e alot. Emomiyo waparo ni jowinjowa ni kik ikaw chak timede alot. Kaka alot mokuo gi chak mit cha? Mit to mit kabisa kendo mit e dhok. But ibiro realize ni nitie iron mwamanye alot. Koro iron ni koriwore gi chak nigi madini miluongo ni calcium. Koriwore gi chagni ok omiyo iron ni mondo obed absorbed e dendi. Koro wanyiso jowinjowa ni kik iket chak e ang'owa e alot. Kidwa madho chak mana chak. But ibiro yudo ni mane tetwa ma kinyaluo. Koro mondo wagole kuomwa biro kawo muda mrefu. Ng'ato tedo alot mar dek, ing'e alot mar dek kech kata mano suga. Ochwake choka kamano, kaito chama kamano ma chak moro kik kadhe, kik waket chak. Iyudo ka ji bedo gi pek mar ni kik giket chak e alot. But kisebedo gi ng'eyo no, ibo yudo kiteda lodi no ok iole chak. Mana kaka nitie jok ma ohero madho chai bang' ka gisechiemo. Ok owinjore. Nang'o? Chai ok onego bed ni madho bang' kisechiemo. Nitie madini miluongo ni tannin. Kata mana kimadho kahawa, nitie madini miluongo ni caffeine. Caffeine gi tannin kichiemo timadho chai bang' kisechiemo immediately, obedo bro bind, obo makore gi iron, koro iron ok bitie dendi e yo makare. Koro madho chai tok chiemo wawerego. Wanyalo madhe kapok wachiemo? Maybe after maybe 30 minutes, dakika 30 bang' kisechiemo. Mondo imi chiemo mondo timre nade mondo obed digested e iye. Wach mar ruwo nyuka, nikech ing'eni sani wawuoye chiemo makare konego bed ni waloso gi mondo mi gimiwa duoko maber e kit ngimama. Nyuka ji mang'eny jaruwo nyuka to ruwo gi chak. En to ber koso ebe racha? Ndalo mang'eny wanyiso mine ni kiruwo nyuka, especially nyuka mar nyathi, kik imede chak. Gima manyo mane especially a kal. Ne wan gi kal kae. Kal wayudo ni gi iron mang'eny kabisa. Koro ne samwa miyo nyithindo, especially nyithindo ma wachako miyo gi chiemo, wayudo ka wan gi gima luongo ni gin gi rem mar iron. Nikech chathunu koro ok nyal miye iron moromo kaka onego bed ni otiyo e dende. Koro kimedo chak e kal, to iron mane ni e kal cha ok bitiyo e yo makare. Koro bende wa discourage. Wawacho ni ruwa nyuka nino maber, to nyuka be nyaka bed ma pek maber. Mopoto maber. Makitemo olo kamae, kati tuomo gi kijiko tok olre mayot. Taiti miyo nyathi, sama biro no, imiye chak. But kikiriu chak gi nyuka. Mana kaka inyalo tedo nyuka, ma ji te madho. Wamadho nyuka, then nyathi ibro miyo chak. Aneno ka iwacho ga ni nyuk nyathi kik bed mopoto ahinya machal gi ma joma dongo madho. Manyiso ni ok en gima kare timo kamano. Kamano e kaka onego bedi. Onego bedi ni nyuk nyathi opoto. Nikech sama ok itedo nyuka mopoto, mano nyiso ni imiyo nyathi pi mang'eny moloyo chiemo mado yude e nyuka. Mano bed ni oyudo e nyuka. And then iyudo ni nyithindo machalo kama ng'eny gi yudo
rim chiemo mwaluongo ni akuodi kata ledho to ok ber, and especially seche gi ma wan gi covid. Ng'eni covid miyo ji ng'eny ji ok dhi tich nikech gituo, or ng'ato ka covid osemake to koro onego bed ni ochiemo yo makare because it's an infectious disease. Aneno ka iwacho ring'o kaka achiel kuom chiemo go monego bed ni gichamo, kata kamano wacho ni ring'o nitiere gi rach mage. Tet mar ring'o gi chame onego bed ni chalo nade? Ineno ka wan gi class mwaluongo ni meat. Koro meat ang naluongo gi dholuo nang'o ni ring'o. But under meat wan gi gima luongo ni rech, wan gi gweno, wan gi ang'o kendo, wan gi ring'o itself. Nyalo bet ni en ring'o ma wuoke gik mopogore opogore kaka dhiang'. Kaka itedo ring'o is very important. Iyudo ni ring'o ni kaka mae ndigo en piece mar ring'o. Ibro yudo ni ring'o ni nigi layer mar fats. Koro en gi layer mar bor. Nitie jogo man gi tuo mar hypertension. Hypertension iyudo ni nitie mishipa mar dendgi mar remo ringe ma koro timore nade? Either tin or ordinary. Tema miyoga adundo ng'ato gocho mang'eny. Koro wawacho ni kochamo ring'o wagole bor mwanyalo neno. Nikech kata mana in between ring'o ni nitie mo. Koro kinyalo golo boche minyalo neno to ber moloyo. Aito rech is white meat. Rech wawacho ni ber kabisa, especially gi jogo man gi tuoche machalo hypertension. To kwa bire chak kaindi, chak mar mala en bedo ber mana ka chak ma fresh koso pogro kunyalo bede nikech nitie ko dogo lose molokore. Mala waloso nang'o? Mala en chak monindo donge. En chak monindo to en chak mopoto. Mala en chak maber kabisa. Chak ma fresh equally ber, but mala yudo ni ka chak onindo mopoto wawacho ni it is pre-digested. Koro ber gi jogo ma nyalo bet ni gi shida mar lactose intolerance. Nitie jok moko mako madho chak ma fresh to igi chandogi or gidio. Koro ji ainago wanyiso gi ni mondo giti either gi yogurt kata chak mar mala. Nikech obedo pre-digested. Ikanyo no janeno Malolo TV twak pura dhi goro mbele kama indi kata kamano wadama ni akaw yweyo matin kod duo kama indi to dwa ng'iyo ni to gin kit chiemo mage ma onego bed ni jalno ma iki oseniang chamo mondo mi omede teko nikech koro chal ka gima koro teko ne bende dok chien. Mede kete kanyo luonga ni Ruth Ochungo wakaw mana yweyo matin kod duo kama indi twadhi mbele kod atwa. Mana kamano janeno Malolo TV pura dhi mbele kaindi koda twak kadipopo ni kokiao TV mari arwakini machiegni wawuoyo kotenore koda chiemo makare ahinya kinde endi makoro tuo ni endi mar COVID-19 be oketo wakagi ka. Wendo wa iluongo ni Oyanga Monica, mano en jalonyo weche go iko mag migago weche go mag chiemo kaachiel koda Ruth Ochungo. Jalonyo mane ikuma no awe godo emopurwa sudo godo. Wang'eyo ni sani nitiere jogo ma ikgonia, jogo madongo. Higa 60 kadhi mbele mano ma ikgonia. Tuo ni ndi bende nitiere kaindi. Bende nitiere kit chiemo monego bed ni jok machal kama gendi yudo mondo mi ngima gi omedre kaluwore ni sani endi teko gi be koro sedok chien. Jogo ma hikgonia gin ga gi tabu mopogore opogore. Iyudo ni ng'ama hikgonia iyudo ni lekene onge or kata ndadhu mar chiemo ok ginyal bedo ni giyude yo makare. Ok owinji ndadhu mar chiemo e yo makare. Mwaluongo ni taste acuity. To kiparo mbele kanyo ibro yudo ni kute mag COVID bende miyo ng'ato ok bed ang'o gi taste mar chiemo. Ok oyud ndadhu mar chiemo. Koro ibro yudo ni ka watedo ni jogo ma hikgonia nyaka waket into consideration gik machalo kamagi. Kaka ere kaka wanyalo tedo chiemo gi mondo gibi gi chiemo moromo gi to gicham chiemo makare. Koro ibro yudo ni wapotimo gima luongo ni modification of their diet. Nikech ok onyal chamo chiemo matek. Ka watedo nyoyo for example.
ibro tedo ne nyoyo gi oduma matek koso ibro tedo ne nyoyo gi oduma mayot. Ibro tedo ne nyoyo gi oduma mayom. Kiyudo ni ok onyal chamo ringo ma oywayo ringo matek, ibro timo nang'o? Ibro tedo ne gi minced meat koso ibro tedo ne gi ringo ma kawaida. Dongo wabro kawo ringo to warego mondo gitimre nade, giyud chiemo makare. Iyudo ni joma dongo gi ok gichiemo yo makare nikech kaka waloso chiemo nigi mondo wamigi. Iyudo ni seche moko ok onyal kata chamo mana waru, koro ibro timo nang'o? Ibro mash waru mondo timre nade, oyud kaka onyalo chamo chiemo gi. Basically watimo modification mar diet gi. Yes. Aito iyudo ni joma dongo gi be ok giti tich matek, koro ok wamigi chiemo mang'eny nikech gima miyo wa consider kaka chiemo mwanyalo miyi en tich mitiyo, physiological stage makiani wacho nang'o gi dholuo. Aito age mar ng'ato, en age mar ng'ato, sex mar ng'ato, ing'ama dhako koso ing'ama dichuo, tich mitiyo, occupation, aito kata ka ng'ato tuo gi ng'ama ngipa, physiological en kaka ng'at mapek, gi ng'ama dhodho, gi ng'ama mama ma koko mako ich, obi chamo chiemo ma romre. Tiyudo ni jomotigi wabro timo modification mar diet gi mondo wamigi gitimre nade, gicham chiemo gi. Makiro ni chiemo matek tame chamo, timiye chiemo no endo monyalo chamo. Quantity mar chiemo onego bed chamo onego bed ni romo nade? Quantity mar gima ng'ato nyalo chamo is dependent on physical activity, mano tich motimo, gi tich motimo, gi yango kendo gi age mar ng'ato, gi sex mar ng'ato. Ji ok cham ga chiemo maromre, kata an kodi ok wacham chiemo maromre nikech watiyo tije mopogore opogore. Koro calculation kaka inyalo calculate diet mar ng'ato, to mano jalony mar nutrition nyalo calculate ni diet maber. Anjo kiwuoyo kar sex kanyo, manyiso ni e kind dhako gi ng'ama dichuo nitie ka chiemo pogore. Nitie kaka chiemo pogore. Ibro yudo ni ng'ama dichuo jolony mag nutrition calculate ga diet mar ng'ato gi consider the daily required amount. Ni odiochieng' achiel onego beni chamo kiwango mane, to gin ranges. Koro ken ranges wawacho ni ichamo from 2,700 to let's say 3,500. Koro ingeni jinie in between kae kaka ng'ama dichuo. Then joma mine beni gi range margi. Koro kin gi jatuo kata kin gi ng'ano ma onego beni waloso ne diet plan tidhir jalony mar nutrition. So ibro time as per individual. Chiemo makare nyaka ting' chiemo gote. Kit chiemo apar mane wawacho ka, koro ikaw kachiel. Gi samoro kinyalo yudo kit chiemo apar dichiel. Kiyudo abich dong mano pod ok dhi marach. Gima wawacho ni ne wawacho ni mine mapek gi mine madhodho gine ma gimiyo, it's like a standard. Gini rapim. Koro sama wacho ni mine mapek gi mine madhodho gibro chamo kit chiemo abich out of chiemo apar gi. Sama ngotedo wuon par gi ok bi mismoko chiemo. Koro ineno kaka joma chuo bende donje iye ka. Yes. Okay. Nitiere gima osebedo ka chanda kaendi, ang'eni ochando nyaka ji mang'eny. Chiemo mar ringo mar matumbo omeda ng'wede kata ogolo ng'wede. Matumbo mwaluongo ni offal is very nutritious. And mana ni ji ochae matumbo. Kwanza kidhi places like Northeastern, nitie joma ok cham matumbo. Matumbo is very rich in vitamins, especially E vitamins. But ibro yudo ni ji mang'eny ok ohero matumbo. Teto sama anyalo prefer matumbo nikech ka ng'atedo matumbo onge chogo mabrogo loko. But sama ng'atedo ringo nitie wastage mwawacho ni ok inyal chamo chogo ni nyaka ang' ni gole te mi ang'o ang' ni mi buok. But sama ng'at chamo matumbo ta chame te is very economical, cost effective. Manyiso ni chiemo mar matumbo nitie gima medo dendwa. Janeno malo ne TV winjo maber ni chiemo mar matumbo nitie gima medo del. Ji mang'eny wacho ni chiemo mar matumbo ichalo ng'ama onge gima itimo nikech onge gima medo del. Kata kamano owuok kendo jalony
mar wechego eko mag migago ni chiemo mar matumbo en chiemo maber kendo nitiere gik momere del. Taiti bo yudo ni beche be ok tek. Yeah. Koro jogo nyaka jok man gi yuto mapiny kabisa nyalo chamo ring'o in form of matumbo. To koro matumbo ni specifically omeda ng'o e del? Ok tonga wach ni specifically omeda ng'o e del nikech wan ga gi gima luongo ni food table. Sama a calculate diet mar jatuo an gi gima luongo ni food table. Food table ni nyisa ni pa every 100 gram mar chiemo machamo ni obro mia nutrients mopogore opogore. Are we together? Yeah. Koro mane table ma bro tiyo go sama calculate diet mar ng'ato. Okay. To kwarao kar chai kaendi, chai mar sitrungi dange wacha ng'o e wiye? Chai mar sitrungi en pi, majan gi sukari ji adek. Pi inyalo madho pi kata imodha pi kende donge. Aito sukari I realize ni sukari be waonge go kata mesa wakae nikech onego beni wachamo sukari matin. Taito majan to is a beverage. Yeah. Man kaka ne wacho ni sami chiemo kikibed ni timango imadho chai be e bath chiemo nikech koro aya mano onego beni yude chiemo ni ok bitimore nadi ok ibi yudo. Alot wang'eyo ni alot en chiemo maber. Kata kamano ne wasewuoyo chien kucha matin. To ada koni ni alot wan gelo demo pogoro pogoro. Nitiere moko machiek piyo gi moko ma nyaka chwak kuom thuolo malach. To wayudo ni sama boch wako gi ahinya ni bende nutrients lal. Watim nang'o kaka joma bende? Wan gi alot e group 10 food groups mana uweka. Nitie alot mopoting diriyo. Nitie alot mwawacho ni are rich in vitamin A. Taito alode moko go waluongo gi ni others. King'iyo e grouping mar alot. Alot ma rich in vitamin A ber kabisa kwa timore nadi kwa chamo. Ta wacho ni gin alode te mar dark green. Tiyudo ni alode ma dark green gi ema ji ohero chwako gi ahinya. Tema iron, vitamin, gik mani manyo e alodno. Iyudo ka bro timore nadi bro lal. Kuom ranyisi alot mar bo en achiel kuom ma dark green yes. Donge bo chaki wawe gi tedo samoro ok onyal dhi. Bo kiwawo gi tedo seche moko ok onyal dhi. Yeah. Mano tiwacho adier. Osuga nitiere ka. Dek nika. Onego watede gi kuom thuolo maromo nade? Nikech ang'e ni skuma, spinach mago to dhi adhiya piyo mrenda. Mana kaka itedo skuma gi spinach kaka onego beni tedo alote mamoko gi. Yes. Mana kaka itedo skuma gi spinach moko imede e chak kaka onego beni watedo alote moko gi. Ok tonga kweri ni kawuono ruth. Kiket chak kabisa ya alodi nikech en kit tet mani. Kitwa gi timbewa mag joluo. Kori bro we mos. Are we together? Yeah. Nikech at the end of the day wamanyo iron e ang'owa e alodni. To sama ang'owa mede e chak gibro bind gi calcium to kibiyudo iron e alodni. To ibro chamo alot mikuogo lunch time. Teme kabisa mondo masapane kikitimri nade kikicham mokete chak. Aneno kama obere ni kaindi mar chiedo. Poki wuoye mo mar chiedo ni mo mar chiedo actually king'iyo nutrition tables ibro wacho ni 1 gram of mo miwa the highest calories energy mo ber kabisa miwa teko but moko nego beni watiyo go mang'eny kako watedo ji mang'eny ohero keto mo mang'eny kabisa e chiemo mano konego beni timore kamano. Nitie chiemo mamoko kaka ring'o inyalo tedo mo kiketo kata mo kan gi bor go be nyake wal moko. Wawalo moko nikech watiyo gi jokma donga awawuoye jokma hikgi oniang'. Ma seche ma mishipa mar remo seche moko timore nade dinore. Are we together? Koro sama ng'iketo mo mang'eny ibro bedni iwasen condition mar jatoni. Mo watedogo matin e chiemo. But mo kelo ndhadhu mar ang'owa mar chiemo. Okelo taste mar chiemo. Koro it's also very important. Aito mo ni achiel ni gik moko mana wacho kaka lot man gi vitamin A gi fruits man gi vitamin A. Mondo vitamin A ni oti maber e dendi it needs more. Okay. Pro mo ni wati kode matin. Wach moro dira ka. Kaka jalonyo weche mag chiemo ine rema malo mar lero wachni. Jogo mamedo sukari gi chumbi sami chiemo
Rach mane ma medo sukari e mesa kata chumbi e mesa nyalo kelo e kit ngimawa? Sukari, kanyalo wuoye wach sukari. King'iyo food pyramid, wan gi difference okang' mopogore mwa explain go kaka onego beni chiemo. Wan gi gima waluongo ni food pyramid. King'iyo food pyramid, mogi sukari ni malo mogik at the tip. Pyramid en gima ochalo triangle. Koro nyiso ni mogi sukari watiyogo matin. Onego beni watiyogo matin. But nitie jok mohero medo. Gini nyalo mana bedo marach kotimore nade ni in gi tuo mar diabetes to ni seng'iyo chamo sukari mang'eny. Koro mondo idog chien, mondo koro kik icham chiemo man gi sukari, bedo ga lweny kabisa. But sukari ok onego bed ng'ato tiyogo mang'eny. Sukari kichamo gi tuo mar diabetes obro miyo sukari glucose mang'eny donjerembi and refined sugars. Ano ka sauce chako ningono wangwa. Chumbi be onego beni wamedo kabisa. Gi kinde ma wan go ni, gi lifestyle ma wan go. Gima mwadake ni. Ji mang'eny ok ohero exercise. Orako ok gidwa timo. Koro iyudo ni kaka ndalo dhi, iyudo ni ji mang'eny mabedo gi tuoche mag diabetes, ji mang'eny mabedo gi tuoche kaka hypertension. Nitie hypertension nitie tieng' mopogore. Sama ng'ato nigi tuo mar hypertension ok onego bed ni otimo ang'o, omedo chumbi e chiemo. Tiyudo ni nitie chiemo mamoko mobedo preserved gi chumbi. Salts, akena boluongo gi nang'o gi dholuo. Koro iyudo ni ng'ato aina ni wanyise ni kik ocham preserved foods. Ochama the natural foods. Preserved foods kaka things like sausages niga gi chumbi mang'eny. Things like bacons niga gi chumbi mang'eny. Koro wanyise ni kik watimre nade, kik wati gi preserved foods. Kata kik imed chumbi ang'o e chiemo. But chumbi, funny enough, onego beni kitedo chiemo mondo yud what do you call it, iodine. Onego beni iketo chumbi e chiemo kichiegni timo chiemo e ang'o e jiko. Nikech iodine kethore same ichwake follow. Okay. Wach ni mogik nikech aneno ka saa mayo wang'o kuro. Wach madangi wego do jokanyanam. Ni kamera ni endi wach ni mogik mondo mikoro watiek chenro. Aneno ka saa suko. Erokamano Ruth, jokanyanam akwayo niya. Seche gi ma gi tuo mar COVID, onego beni waritore kabisa to wachiamo chiemo e yo makare. Nitie chiemo mamoko ma iyudo ni mama lunch time okotedi, omiyo nyithindo chips, omiyo nyithindo chapat, omiyo nyathi pesa dhi nyiewo chapat gi supu mar oganda. Mano kipidho nyathi. Ng'ama miyo onego beni tedo chiemo moromo nyithindo to en chiemo makare to ochiemo regularly. Nyithindo nigi ich matin, koro ginyal chiemo dichiel kaka kaka jomoko hero ni chamo mana sapa kende. Nyithindo go beni chamo breakfast, chamo lunch, chamo sapa. Erokamano. Gikanyono mano nyadendi Oyanga Monica ma en achiel kuom jogo endo molonyo weche go mag chiemo kendo wuok e hospital mar Kisumu County Hospital. An matai iluonga Ruth Ochungo. Erokamano kuom ne kete chenro ni endi mar ngima mwandu agendo wapuonjore mathoth kotenore koda chenro ni endi ahinya to weche go mag migago weche go mag chiemo. Orito masani watudre ngeso manyien e chenro machal koda maendi.